sickle cell e kinde mamoko. Judith Omondi, Ramogi TV. Moko kuom jodaka kata moko kuom oganda modak gi ng'ol e kaunti Meru onyiso ng'ur margi ka gisewo piny owacho kuom rem nywandogi e chenro madhi mbele mar ndiko jogo ma hikgi oniang' kod jogo ma odak gi ng'ol. Ne gichopo e kar chung' od bura ma Imenti Central e ka ndikruok mano ma Katheri kama no oriembgie. Bang' apisas matayo chenrono riemogi nikech pok gichopo e rang'iny mar ng'ol machuno ni nyaka koro nyuandgi e chenro ma kamano. Ruoth ma gweng'no Stella Kinoti okwayo sirikal mondo mi one ni omed kwan mar oganda ma owinjore oyud kony ma kamano ka nyaka sani ji 7 kende ma osendiki ka thoth oganda to ogeng'negi oko. Gidwaro mondo mi piny owacho owinj ywak jodak ma kono kendo ne ni giyudo ratichgi. Kuja kusajiliwa kama disability, na sasa tukaambiwa yule anasajiliwa ni yule asikii, aoni, ana miguu yote na hawezi kutoka kwa nyumba, lakini mtu wa mkono moja mguu moja, huyo si disability. Nilikuja hapa kuandikwa nikiwa disability, lakini wananiambia disability yangu haitoshi, lakini mimi najua inatosha kwa sababu mimi hata maji siletei, hata kuni, hata nini, vitu vyote nawekewa hapa na chakula naletewa hapa napika. Ni ukweli watu wa disability tulikuwa tumepewa watu kidogo sana, kwa sababu tulikuwa tunaambiwa ni wale disability wamekufa kutoka hiyo area na tulikuwa inafanywa replacement. Kwa hivyo watu hawaja furahia sana. Kama ingewezekana serikali ingeongezea pesa, sababu tuko na watu wengi wako na disability. Riwruoge makirino ratiro ma oganda oseotende